Gazette ng'i mochiwe Daily Nation gimano mar The Standard bende ndiko kanyo ni House of Deals chal ka gima State House kar jot mar jatend piny Kenya bende gik mathoth timore. Ing'eyo ni sani waseneno gima osebedo ka dhi mbele. Nitiere king'iyo former deputy president king'iyo Muturi, Justin Muturi, gisebedo ka koro gilipwa deals ne jomoko luongo en Beta X, lakini gisebedo ka koro gimiyo jopiny gik madhi mbele State House. To okosebedo maber sana nikech king'iyo gikogo tete ma gisebedo ka giloso gin gik mabeyo. Though ng'engi podu okonyal wacho nosebedo verified, but king'iyo kilink kodu story mosebedo chon, kodu ing'eyo no rumors ka ng'ato mantiere i meeting no confirm rumors to nini bedo confirm lakini ok gin bedo verified. Koro en wach malit ahinya nikech jopiny osebedo ka umia, ji osebedo ka wasebedo kwa biro ka kwa ywak wacho ni hope no mondo gik moko change, lakini king'iyo no interest mosebetie king'iyo wechego to chal mana no State House jotelo osebedo mana ka ng'iyo weche mag gi deals mag gi. Koro ka ng'iyo nen piem mane ma ipiem kod mwandu, lakini chaka gima mibadhi koro gotache sectors mopogore. Yeah, lakini kaka nenda wacho no ka gedo verified to aweya kanyo do en gima rach sana. To magi gik mabende miyo jopiny ich wang'. Magi gik mabende miyo jopiny bende chako bedo kod paro mopogore nikech kawa mi telo mondo irit watu waneno ka koro gik moko deals tete oluwo mana ofisi, oluwo mana laindi, to ok bed maber. To kenanu niyogo gimoro ne bed no billion hasla kaka billion kamani momi telo to teri State House do wachienero walos mwandu kiko kuro maonge go, lakini jomane no wamiyo telo ne ng'at ma jatelo en ng'at ma beno wang'eyo maber nenen kodo. Yeah, koro